Kawasudo to ni jiario manowito ngimagi kinde ng'anyo mag Sabasaba giko okow e kar yweyo margi mogik. Bridget Njoki majagni 12 noiki e gwenge mag Dhunguri ka Joseph Kagiri majagni 24 oiki e gwenge mag Ndeya mane kaunti Onogo ma Kiambu. Efi Nyakidi noluwo wachni kendo ma report. E kanisa kopere mar Our Lady of Fatima ma e gwenge Mandumberi County ma Kiambu. Ne en lit kod kuyo e kinde mar ringre Bridget Njoki ni chwale kanisa no ne nyasi maralam. Njoki ma jahigni 12 lisasi nojuko kanoneno wang' jowi e yodgi e kinde ng'anyo mag Sabasaba. Bridget nodhial kaka nyathi mane jahera kendo mane mor seche duto. Min mare Lucy Ngugi nowacho ni lisasi manojuko nyare nomiyo lek kod geno mare ne nyathine gore Luanda. That bullet has cut short your dream. It's only your dream, but the love. It's not only your dream, but the love. The affection we received from you is now gone. Now our family chain is broken. It will never be complete. Giko Bridget nokow kare mogik mar yweyo. Dwaro mar familia mare kod jogo makedo ne ratich oganda en mondo mi ratiro oyudre ne Bridget. Our leaders listen here. No money, no compensation will bring my daughter back. I have left everything to Almighty God. Whoever pulled that trigger, listen again. I know our men in uniform are here. As you receive orders from your big bosses there, listen. Whoever pulled that trigger, I may never know them, but God is full of justice. Ile risasi ambayo ilimuumiza ilipatikana katika hatua ya kufanya upasuaji. Kwa hivyo hiyo risasi ambayo tulipeana kwa IPOA iweze kutumika, tujue ni nani alimpiga risasi na achukuliwe hatua haraka iwezekanavyo. Komachielo e gwenge Ndeya Manai County no ma Kiambu. Rawera machielo Joseph Kagiri manochwad gi lisasi e boma Mangong bende no bag nyasi mare mar iko. Huyu alikuwa kijana mdogo, alikuwa anajitafutia, wakakuja wakamua. Haki wamjafanya vizuri, lakini tunajua Mungu anawaona. Hatukufurahia hiyo kitendo iliyotendeka siku ya Sabasaba, kuuliwa kijana wetu, kijana mdogo ambaye alikuwa tegemeo kwa hii familia ya Gladys Muthoni. Gladys Muthoni mamin Kagiri ne mirima ohingo e kinde iko mar wuode. Wirani Kagiri ne nyathine makayo kendo ne konye e yore mopogore opogore. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Onge gimoro amora nyakwara mogi mwinjo bed ne nyuolo lal mar ngima.